Wach moko mane diwach ang'o? En na seyo mabende koro. Wach David na winjo maler. Koro kata ji mang'eny osegocho dala ni to nyathini nwatere nodhi somo to tinde waneno kogo firimbi e boma Nairobi kae. Koro gima timore ni ng'anyo ni kata wan ohinyowa. Kech mokwongo joma tuore go gin minewa, gin owetewa, moko gin nyithiwa. Tetete ma kaka jo Kenya mamoko hinyore no, be kaka wambe owinjo matek. En mana ni koro sirikal ok nyal winjowa, waonge yo machielo. Ng'anyo no kende ma wanyalo dhigo. To wach mar owacho mar osara, ng'anyo ni ok en mar wacho ni osara tin. Nitiere winjruok mane sirikal obedo godo gi union mar lakteche. 2017 ma nitiere kaka interns onego bed ni chulo. Ma 2017 no interns osebed kichulo kamano. Ma gimotimore sani en ni sirikal obukore ni dhi ng'ado osach interns. Koro wan gima wang'oiwa en ni osachwa ong'adi. To sara ne ing'ade nang'e. Ng'eni kata mana kiwacho ni ng'ado sara bende idwaro ng'ade nikech ang'o? Mokwongo gima giwacho ni pesa onge sani. Kendo wach machielo ma giwacho ni medical schools kuonde tiegruok mag lakteche nomedore. To gimomiyo gimedre kae, ng'eni daktari puonj mare kawo higni 6. Koro sikunde mag puonjo lakteche gi, sirikal ema puodhogi ni mondo gichak puonjo dakteche. To manyiso ni ka gigolo ji mang'eny sani, nyiso ni sirikal nopuodhogi higni 6 mokalo. Koro ka higni 6 okalo, to sirikal kawuono koka bukore ni gini obwogogi, mano wach ma miriambo. Ok gidwa bedo jo adiera. To machielo kendo, intern ka barua mane jatend jotij jopiny owacho ng'ane Felix Kosgei ogolo, luongowa ni Medical Student Interns. Koro gima chalo kamano onge, kata kidhi kawo license mari kuom duol mar lakteche kae, iluongo ni KMPDC, iluongowa ni Medical Officer Intern, kata Dentist Intern, kata Pharmacist Intern. Koro nying mar Medical Student Intern no onge chik ma Kenya. To policy mar internship nolos mogik 2019. Koro kapok oloke, to ok inyal bukori gi nying machielo ni kawuono koro interns ok luongi ni medical interns. Koro kawuono waluongo gi Medical Student Interns. Ma Medical Student Interns no, apani nondike achaya. Koro ng'anyo ma wan godo ok en mar medo pesa. Onego miwa pesawa mana kaka ni wawinjo, nikech winjruok ni sirikal bende nogo e sei. Kata SRC me iwacho no, negi ndiko barua miluongo ni no objection letter. Manyiso ni salary ni kane sirikal oyiere gi jo union 2017 mowacho ni pesa maka mae ma obro bedo kwa chulo interns. To yani mano nyiso ni negi yie kode kendo negi puodhe, mane gineno ni sirikal nyalo chulo pesa no. Erokamano ahinya Dr. Akumu, maka paro no gi kanyo nyakoro ngajwang' par ni chenro mar mbaka oromo.